Ngeni ngato ogo thume kende nitie thume ma ok odwa goyo. Jay Bonye na chiel kuom joma nyo yudo mich makende miluongo ni Silver Jubilee Award. Ne oko nitie mich manyo mi Mama Ida kacha, nitie mich ma jodito manyo ni kacha. Mich ni no yudo kaluore gi tije mare to gi sir mare ma Sirogodo Diocese. To gi tije mare ma osebedo kotimo kanyo ka isomo barua ma ji achiel matin ka wan manyo ogwedo kuma nyo yene aina gi oket ga e mbui ni neno kanyo ka barua ondikne kendo donjo kanyo ma obedo signed gi Bishop Kodia owuon ko wacho ne barua wacho kanyo ni yes, mich moyiedhi idwa loke gi dholuo. Okay. Kela gi dholuo. Wa longre jo piny gi dholuo matin. Ma en mich momi Joseph Bonyo. Yes. Mich momi moyiedhi gi Bishop ma iluongo ni Bishop Special Award of Honor. Nikech tije moyiedhi mosebedo kotimo kaka jakritus ne diocese ma Bondo e kinde mane gidhi alo higni 25 mar tiere mar diocese mar Bondo no micho miye tarik 4 dwe mar 5 geni mano nyoro ka ndiko mar Ezekiel 40 mar dachiel nyaka 5 ema jadolo otielo kanyo kaka makende mar jiwo nyarombo ma iluongo ni Jay Bonyo Senior. Yes. Koro congratulations. Nini ruadhu bende mipako. Koro katoro koni ji mang'eny nonwang'o mich to en awi nikech kaka wanene ka wanie gachiel kuomwa monwang'o mich machalo kamae mar tiyore Nyasaye. Koro miyo ok wadhi manyo ng'ato mabor mondo mi puoch gi pak. Koro en puoch gi pak ne ji duto to ahinya ne achiel kuomwa VOJ. Aparo ni nikech sa ntiere wach manyo komora nyoro ma tenore gi lweny manyo wuok e boma ma Kisii alap tuke ma Gusii Stadium kama nyo jogor tugie gi tim mar Shabana to gin gik ma oselosi mbele ka Victor nikech kane ng'iyo paucha nyo opong' thich to kaka jomoera dhula kawan ma samoro ka gigi timore kuonde ma wantie to wadhiye na penjora kama nya bede ni samoro dina anwang'ra dala kata da bede boma ma Kisii dine ok aleo ma ok adhiye e paucha to kineno hinyruok ma dhano ne oyudo dhano 72 ma chich nyo okungo nitie ni samoro ng'ato no wito ngimane batawi maber oduogo fwenyo bang'e ni ne en ng'ama nosim to bang'e chunye ochako duogo moya to malitie moloyo ni tim mar Gor Mahia no chiwo siem kapok gidhi e tugoni manyo gitemo kwayo ni lap magusi tin mondo tero opira ni e pap malach kendo ma security nyalo betie maber to ganda jo Shabana gi ni kamalere gitamore ni gini nyaka ter mana Gusii to ni neno ka tulo no muoch kata ka dhula poko chakore mi banga dhula Victor nyo gia otulo full madano no ringo joma no turo tur tingena dhula en gir mor koro ka gichak gitene gi weche mag siasa ma samoro nyo gore nikech ngene oganda ma jogot gi samoro gibedo ga gilo mathoth koro gibedo ga gilo magiringi ma dhi kalo kama gigiki aparo ni tim mar Gor Mahia nyaka koro ng'eni to ponono jowa dhi tuge pap machalo bila cha yot mondo mi koro gitamre kaka nyocha ne gidwaro cha mondo mi kiket ngima mar joera magi kama ok owinjore nikech samoro thoe madino wuok Nyasaye mano okonyo ji kacha omiyo en gima wanyalo kondem kendo wakwedo e yo mowinjore ni gima kama chok onego bed ni timore gima onego bed ni miyo ji mor makoro inyoni ji koro tiagas gore ka obeti no nyaka timre kama to afadhali koro opira ne machungi to wageno ni bikaone gi atua kenda okang mowinjore mondo mi samoro milruok gi rok manyo gin go kanyaro ya mogony madhi madho chakcha ng'ini biro tim nade.